Wadwa ni mondo wadhi ane koro e gwenge ma Transmara ma bende yudore e kaunti ma Narok. Gwenge ma Transmara nyakwar Ramogi osebedo kod midhiero mar arita kwe ma osebedo ka chochni kaluwore kod lweny manitiere e tong' ma Transmara kono. Komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak Tom Odero otelo e romo mar kwe e gwenge mag Transmara kama tulo osebede. Ma timore e sama jomoko osemaki kaluwore kod tulono ma bende josiasa moko bende imanyo mondo mi oda dhogi kuom seyo ni gin ema ginyayo kendo gisiayo tulo. Jafwambo marwa e gwenge ma kono Crispin Otieno koro dwa ni olerwa ne mathoth ni to e kinde ma koro komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak odonjo ang'o gini ma owacho ni dhi tim. Apar ni ma timore e kinde ma odiochieng' manyoro County Commissioner ma Narok Isaac Masinde bende nyo nitiere e gwengego mar temo jiwo kwe kendo nono okenge mopogore opogore ma owinjo bed ni iketo mondo othir wach mar lweny mosebedo ka timore e gwenge mag Transmara e county ma Narok. Crispin, odiochieng' ma kawuono komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak mochopo. Odiochieng' manyoro nyo en County Commissioner ma Narok Isaac Masinde manyo loso. Nyiso ni jotelo mag arita kwe medo molo e gwenge mag Transmara mondo gimany kaka inyalo duok kwe mapiyo e gweng' ma kono. Nyaka gie sani Tom Odero ma en komanda mar obila e gwenge mag Hoho mar Okak wacho nang'o kotenore kod wach mar maundu gi tulo ma osekelo hinyruok kaachiel kod kethruok mag mwandu e gwenge mag Transmara? Chris. Bati ma winjo yo makare antiere e tong' mano mar Nkararo kod e Noretet kama sama wawuoyo kodi ni nitiere romo makende madhi nyime kama wantiere ni motelnegi kod Regional Commissioner mano ma Rift Valley mano Dr. Hassan Abdi motelo ne chenro mar jotend obila kata mar neno ni kwe ochopo e gwenge ma Nkararo kod e Noretet. Mana kaka ne wanyiso mokalo no, sani gino madhi nyime jodongo mopogore mawuok e mano, mano mawuok e dhoot no mano mar Uasin Gishu kaachiel kod jowadgi ma gisebedo ka gidhawo godo kuom higni buora mano mantiere e dhoot no mar Syria dhi nyime kod chiwo twak makende kendo mar, yo mar neno ni kwe ochopo kata kwe obedo e tong'no mantiere e gwenge gi mano man Transmara West. Mana kaka arito kete yo makare, magi gin mana moko kuom obila ma nitiere e gwenge ma Transmara kendo nitiere moko bende moseketi motelnegi kod obila mag GSU kaachiel kod moko mowuok e kata departments mopogore opogore mag obila nitiere e gwenge ma Transmara. Tok ka romono oserumo, RC kata Regional Commissioner ma Rift Valley Abdi Hassan dhi telo ne jotend obila duto te e romo makende mar jopiny ma bende oseiki dhi bedo mano kama e tong' mosebedo kod koko kuom higni buora. Inyalo paro nyaka nyoro ji 24 ne omaki kod obila kaluwore kod koko mosebedo ka bet e tong'no, kendo nitiere josiasa moko 3 mawuok e gwengegi ma bende sani apedha margi dhi nyime kendo nyiso ni odiochieng' ma kawuono ni kata sa asaya kochakore kawuono josiasa 3 go idhi maki kendo ibiro donjnegi kod keth mar kelo koko e tong'no mar Transmara West mano mantiere Nkararo kod e Norotet. Omiyo ka Abdi otieko romo madhi nyime, ang' ne wachim achiel kachiel nyaka e tong'no kama koko osebede, kendo ang' ne wawinj ni jopiny wacho ang'o, jodongo wacho ang'o, kendo jotend obila biro bedo ka wacho ang'o kaluwore kod koko mosebedo chakre tarik 1 mano dwe mar 6, kendo osemiyo nyathi ma jahigni 16 owito ngimane ka lope mano puothe mag niang' mo oingo eka 50 bende osetia mach, ute moromo 20 bende nye waneno ka otia e mach. Nyaka sani ji maromo 150 onge kar dak kaluwore kod koko mosebedo kawuok e tong'no. Omiyo ang' ne wawinjane ni mano jatelo mar obila mawuok Rift Valley, mano Rift Valley Commissioner Abdi Hassan, ang' ne wawinjane ni wach ang'o kaluwore kod yo minyalo keti mar neno ni othir lweny mosebedo ka nitiere e tong'no mar Nkararo kaachiel kod Enoretet. Bati. Erokamano nya Crispin Otieno kuom lipot manimba. Wageno ni mathoth waboyudo kuomi bang'e ka ang' romo oserumo, kendo in bende kidhi nyaka e tong' mar Ankararo kod Noritet, ma bende en achiel kuom gwenge ma osebedo kod tulo kod tungni gi rochruok mag arita kwe. Iwacho ni jatelo mochung' ne weche mag arita e gwenge mag Hoho mar Okak, Abdi Hassan, otelo mar manyo kaka inyalo jiw jopiny mondo onya kwe kendo.